Mana kamano nyakora mugajwango kinyi ma tarik enangwen dwe mara pagachiel higa marelo fario kod prario gangwen dwe mara pagachiel wagone Jehova Nyasaye erokamano kendo kuom chako loso thuolo mar bedo kod kinyi makawuono ma en kaka wanene bang' bedo kod nyawadwa Cleophas Awich kod wende kamane gigomba kama tutkalore koda weche mag tuke manyoru modira mokalo chien. En geno mara maduong' ni iruma bero kinyi makawuono piny duo mangimagi oko mar piny Kenya kokalo kuom Ramogi FM kod Ramogi TV. Machiegni kaka wanene nyinga eno tino makajoma wi kikwil abro bedo kod kweth mag ji mopogore ka Rosino Bala kane kaunti ma Mombasa mabere bro bedo kodwa bang'e kokalo kuom YouTube manya sani ung'eyo ni Ramogi TV nitie kod nyalo mar keyo lendo kamora mora e tung piny Kenya mangima kod piny mangima. Yie mondo kaw thuolo mar wako ji ariyo man godo e studio ka, achiel kuomgi en Ogai, to kata kamano nitie penjo moro ma osebed ka ipenje pile ka pile. Lweny moyawo gi Rollins okang'e ni en mane, to bedo Ogai tiende nang'o? Eni nyaka ibed jado, nyaka ibed ng'ama nigi rangae, koso dobed nang'o? Look Awich, wuod Kabonyo Kanyagwal, koso Kabonyo Kanya Frog? Wuod Kakola Umbaka. Kakola Umbaka. Kabonyo Kanyagwal gin jirando. Okay. Erokamano nyiruna de Ogai. Erokamano aru maber. Ago erokamano nyicha wantie ka wuok tich mokadho. Kendo Nyasaye ochako losonwa thuolo machak warado. Amoso jo winjowa gi jo manenowa. Ni oyawre. Erokamano. Kachiel kod wuod mwalimu osebedo ka obudho ne cheno ni nyakora mugajwang' nikech weche mag gero piny. To kata kamano nyocha neno koywago osipne mangita gidel Peter Okongo jandiko matuklu ma podo wacho ni podo goye nyang'eng' nyaka ne owito osipne wuod Homa Bay County wuod Kanyada. Nen wuod Kanyada? Machane Washington Akumu. Akumu wuod Onyango. Onyango wuod Akumu. Noluongo ni Muza Akumu kata Wosi. Wosi ne ka in Rodika. Tiridori mna matin. Kanyo ma dala gi Wash nitiere. Mano Kanyada. Kanyada. Musa inya kuom wito Peter Okongo. Okongo Peter gi Wash to gi jal moro ni Muna Wahome. Mage jok manupuonjo tich ka wan Daily Nation. Wash ne team lead to Peter ne jalupne. To koro kanye chopo juma mokalo. Peter osebedo kature. To kahinya. Koro kanye chopo tich adek mokalo to Nyasaye nyokawe mondo dhi oywe. Wagone mana Nyasaye kamano. Nikech ene mochiwo to kende ne mokawo gi samo winjore ne. Koro wamedo lamo ne familia mar Peter Okongo mondo gibed gi kwe to mondo Nyasaye mondo med hoyogi kamano. Erokamano. To iru nade ndalo mang'eny? Nyocha ne mano e picha mar mausenindo Peter Okongo mabende jafuambo matuklu nen jachung weche mathere ng'enye. Ndalo mane wandiko Daily Nation joma nyalo paro ne nitie Smart Company. Smart Company tichario naero gazeno kabisa mako gi jal moro ni Luke Mulunda. Koro wan wakelo kopi to gine magiluoko to gikete gaset kamano. Oboke no ne konya kabisa nikech nomiya ng'eyo kaka ohala itimo stock exchange. Nwatiyo matek niluongo ni the last minute brigade. Nikech kigeno ne wabro miyi gimoro sa midware to kiyude. To sama koro chopo tielo namba 18 magaset koro nego dhi Mombasa road idhi go chapa. Kore kwa migi maler. Koro Washington eluongo ni the last minute brigade. Ni wan okiketo ane wa migi morogo kinyi. Ka piny dhi leo ekiyude. Gik mabeyo timore gotieno. Hero kama nanya. Luko kange wimbi itiyo machiegni kod Peter Okongo? Peter Okongo okatiyo go machiegni. Lakini ne awinjo umbe e pao mar fuambo ka ariwra gi jowadwa duto mar timo mos ne familia osiepe gi colleagues mag Peter Okongo. Nyasaye mondo ket chunyi kama kwe. Erokamano. Jomadongo ang'e ni penj mar KCS chakore kawuono onyami mi thuolo senior ang'e ni nyalo gombo kwayo ha maber ahinya ne jopuonjre matimo penj kawuono gi the mighty Ramba High School. Erokamano. Mara en mana mar kwa hawi maber ing'ena bende an gi nyamera moro matin. Iluongo ni Masi. Ma niga gi kanon dala. Bende ochako penjne kawuono. Kora kwayo ne hawi maber. Kochako en go Bay Secondary School. Kora kwayo ne gi jo
form 4 duto mago Bay Secondary School mani en sikul magwengwa ndalo moko bende nane board margi kora kwayo negi hawi maber to gi jo Ramba Secondary School tindi luongo ni Ramba High ndalo mane wan kuro higni mokalo ne Ramba Secondary School gibenda kwayo negi to gi nyithindo duto piny mangima ne higni 4 magisebede sikul ok bidhi kayem mai mabro ngiso gimomiyo nyo gine sikul gimomiyo nyegi tiyo matek to maduong' moloyo en ni penj kik bedie ni mane magidwa ng'iyo godo ni ngima gibro bedo nade penj ni ena gima ipima ni to bende ang'o ming'eyo to ngima to lach nitie gik mang'eny mibro timo toke kanyo koro kata ka duoko ka bro bedo ni bro duogo mok kaka ni paro to kik ipar ni mano e giko mar ngimani mbele ka pod ber nitie gik mang'eny minyalo timo to kende momiyo serikal oketo mahino e weche TVET makoro ng'ano moko manage motimo penj maber modhi e university TVET gi nitie TVET ni ema mwandu nitiere erokamano look mapiyo erokamano Victor ambar yurai kwayo ngima maber gi hawi maber na nyithindo duto madhi timo penj e Kenya mangima moloyo to kaka nyicha koni skund adek moko luora dala kucho mano Mbaka Secondary Kanyagwal Secondary School to kod DC Secondary School ka gidhi bedo e penj makawuono wakwayo na giyawi maber wakwayo na ngima maber mana kaka jako wako wacho mai oke giko mai ndiye na ngima ka ing'eni chungo ji ka kategori mopogore opogore mai be mana chungo moro ma jomoko dhi mbele jomoko bende nitie kaka en rang'eny mipimo go ng'ato dhi mbele ng'ato dhi koni ng'ato dhi kono ji kawo yo mopogore opogore mogik apanago kaka nawacho ambe adak gi japuonj kuchocho mabe puonjo kendo skunde bende timo penj kawuono wechodhe kaka ichodhe no bwana wasega kweri koro akwayo hawi maber ne Moi Girls Secondary Moi Girls High School Isinya mane kuma madam puonje e sechegi wakwayo mana Nyasaye mondo telnegi e weche mag penj gibed gi chir gibed gi hawi maber gi ngima maber erokamano to kod jo Kenya duto matimo penj erokamano VOJ antie kapok wachako yes kik goya lero kik goya lero ng'eni sura nane kata bed ni hika ng'eny to sani ko goya lero to kara urumo an gi mosa tonga mang'eny moa Kajimbo nye an Eliel Kawaya Bura Primary School nyecha wawito wuod waya ma in benda goni erokamano ni mi arusa mar mondo adhiye to jonya kach nyoko na kel mos margi jo Kajimbo jo Bura Primary School giwacho ni gihero chenro achiel kuom jogo mana rado godo en osiep ni gosiep tiacha luongo ni Ogoya Sure Tom nyoko na kel mos ne mang'eny kabisa ni tim mapek mar kaka wanene ukona ni chenro ber kendo giwinjo seche te nyarado gi ji mang'eny kendo nye giora nyaka ir nyakwar guoko cha pesa mano Trevor gikoni gisewinjo kaka ground chalo koro nye gimia maleng' moko monda mi Trevor kaka wuod Nyakach mabendo hero Nyakach korang na manye bang'e magi bendang na mi ka uru mos mang'eny kamano mos warwako jo Nyakach Kajimbo odonjo kendo chopo sa mwinjore wuok tich makawuono ni erokamano ahinya basi nyako Ramogi mopogore kod weche mag penj gi weche mag piny Kenya wado mana chaka kaka waneno okinyi makawuono kaka na aselieko enenya wado Rosie Robala biro riwore kodwa kokalo kuom tudruok manyien manyasani ka en e kaunti ma Mombasa e chenro ma kaka waneno okinyi makawuono tinende wan kod jalup jatend piny Kenya manyien manongire Abraham Kithure Kindiki manyocha ochamo muma chieng' Friday jomokalo chien banka doho mar piny Kenya ne wito buche moko ma bende kweth ma otelne kod Senior Council Paul Mwite mane yalo elo jalup jatend piny Kenya mane othich oko Rigathi Gachagua mano omiyo chenro mar sidho ngire Kithure Kindiki ne obedo kod gikruok maka kod kacha gikone kor ne ochamo muma nyakwa Mgajwang kendo doko jalup jatend piny mar adek e bwo katiba manyien mar piny Kenya to gima duong' ma jo Kenya penjo ne to en ang'o maduong'
marito Profesa Abraham Kithure Kindiki banka nyocha osemiye thuolo marito lemo kaka jalup jatend piny Kenya. Winje na kaka nyasi no bedo chieng' Friday juma mokalo chien. I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years. My dear Professor Kindiki, I need your voice. I need your intellect to help me and to help members of our cabinet to profile the things we are doing, to speak to the things that we are doing. Professor, you and me have the honor to serve the people of Kenya. And as I have said before, we will serve the people of Kenya equally, those who voted for us and those who did not vote for us. The government of Kenya equally belongs to all the people of the Republic of Kenya. Abraham Kithure Kindiki stands out for his exceptional qualifications, extensive experience, and wide-ranging accomplishments. I am honored that he is available. He has told me he is ready, and I know he is willing to serve as my deputy. Professor, welcome to the service of this great nation, Kenya. Lopne. Senior President wacho ni osebedo ka ene duon kende executive kuom thuolo mar higni 2. Ngiso ni osebedo ko owuoyo kende. Koso mana en mana yo mar temo chomo jalupne machon gi rieko moro. Ng'ano njao Rigi. Ching'eni Rigi kanyo ni office. To newe mna ni serikal mare. Gik manyo wacho kiwinjo tewe mna ni serikal no ene moriembo kende. To ka koro jatend piny Kenya koro wuok wacho ni he has been the lone voice. Kendo kawi gi buok ni to karamanye Rigi wacho kato nogolo kure. Tapane Ruto chayo Rigi ji gigigo momiyo. Okay. Nikech maling kenda ng'eni Ogai bro wacho. Bro wacho ni jogi nyecho se chopo kuma koro gichare. Ma ng'ani wacho ma to ng'ani wacho ma. To gigigo mowachogo otemo wacho ne Kindiki nadwa mi nafas mar tiyo. To kibiro tich to nitie gik madwa ni tim. Achiel kuomgi mowacho ni has been the lone voice in the presidency ni iso ni odwa ni Kindiki kore mobedie achiel kuom duol ma wacho gigo ma serikal osetimo. Inyalo paro ka tok jo Gen Z wuok magere. To ka interview otim ne Ruto gi Linus Kaikai gi Jo Ageo gi Eric Latif. To no wacho maber ni weche mag tudruok ubendo yie ni serikande pokotimo maber. Ni wacho gigo magitimo. Wacho na jo piny gigo magidwa timo. Okosebedo motimo ang'o makare. Emomiyo omiyo Kindiki specific agenda. Ni sami donjo office ni. Adwa ni konya wacho gigo mwasetimo kaka ng'owa kaka serikal. Mamano en kipenja e tich maduong' midwa ni Kindiki otim. Nikech jalup jatend piny katiba wacho ni tich modhi tiyo bedo delegated gi jatend piny. Mangiso ni jatend piny ema kone ni adwa ni tim. Nikech en principal assistant. Okay. Koro en tije onge ma defined. Ni in kidonjo office to ibro dhi ya ukembe to ibro dhi ya seminar. En tije jatend piny ema kone ni kawuono adwa ni tim kama. Emomiyo jatend piny wacha yanga ni I want you to be another voice. A presidency ka. Maka mora midhie to ye iland ne jo piny
yie ipim ne jopiny, yie iwapar ne jopiny gigo mwatimo kaka ng'owa kaka serikal. So an mane maneno ka dhi bedo tich maduong' ma Abraham Kithure Kindiki profesa dhi timo e higni 3 ma serikal mar Kenya Kwanza odong' godoni. Nikech koko timo mano to William Ruto pod bro bedo mana gi shida mobro medo wacho ni gik motimo kaka jatend piny, gik ma serikande timo, jopiny ok ong'eyo, jopiny kia. Emomiyo tijni en very important nikech kokiwacho ne jopiny gimitimo, kokipimo ne jopiny gik modwa timo, to kayiem. Nikech Uhuru Kenyatta notimo gik mang'eny. To nikech nok giwachi, nikech kata jotend migepe ne nok losi, inyalo paro kani dwa jatend migawo mane nitie serikand Uhuru mondo bia interview. Ninyalo manyo dweche buora to kiyudi. Tineno ka mag William Ruto gi to tok weche jo Gen Z kanye wuogi. Giyot mar dhi media mondo gitim ang'o, mondo giwachie gigo ma jatend piny kata serikande gitimo. Emomiyo Kithure Kindiki being ni koro en onge portfolio mora. En mare koro dwado chalo gima ne William Ruto time serikando Uhuru mar tanga cha. Tidwa no tanga with a purpose. Ma purpose mare mar tanga en ni dhi wacho ne jopiny, dhi pimo ne jopiny ni serikal Kenya Kwanza ni dhi timo ang'o, dhi timo 1, 2, 3, kata serikal Kenya Kwanza ni osetimo 1, 2, 3. An mane no ni rito Kithure Kindiki office. Odhi bedo duond serikal. Okay. Nikech pak mopake godono, puoch mopuoye godono. Yeni Victor, in ngamo se galuonge ni my dear brother. Kanya mano se luonge ni my dear brother. Abraham K. Model ni Abraham K. Exactly. Ose dhiale mose pake. Koro modong en tich. To tich en wacho. Communicate gigo ma serikal timo. An mane no ni tije maduong'. Kata kaji bada abducted aoya to wacho kaka jatend piny osebedo ka wacho ni ni onge ja Kenya mosebedo abducted. Okobro kono nukel wauro nyinga gi mondo kaka nyo wacho bach. So an maduong' en to communicate. Nikech mane mosebedo ka go serikande. Otemo wacho ni Rigiji no fail mar ng'iso jopiny weche mowinjore ma serikal timo. Rigiji no go siasa. Okay. Ngeni Rigiji kodonje office to moro no donjo kuome. Makata kineno to koro we are in power, we in government. Usiema ji temo giku. Kata wajofuambo no usiemo wa? Mukoni kuna mali tutabeleka. To koro eroje peleka kende. Kumano kono kwa peleka eno eroje peleka kende. Kodo medo kwa me hawi maber ngima malach. Erokamano. To Rigiji kanomi nafas to nodonje siasa. To nodonje siasa mar pimruok teko gachiel Uhuru Kenyatta gariyo Raila Odinga. Nikech nokone William Ruto ni wena ji ariyo gi adilgo. Lakini koro nego oyudo ka upuk pek ne utenga. Ma tango lokore. Koro bed kong'eyo. Jogi ogai wacho gano, ogai wach gimi ja wacho gato. Raila oksiem. Unakeo kisiem. Ni sami sieme no ne luede dima siemi. Adima siemi. Ineno mnagi wangi. Erokamano. Ogai gini no rengo godo ng'wech kabisa. Gikone kor wan gi jalup jatend piny Kenya manyien. Profesa Abraham Kithure Kindiki. Osiep jatend piny Kenya mangita gidel nen nyaka okil kamano kamare do mara ICC. Vita kachako gi kama Bonyo wacho. Yes. Rigiji kaka no biro mondo bed running mate mar ker. Jo Kenya ng'eyo. Kata kura nogo e Kenya Kwanza, wajumbe kata jotene mar Kenya Kwanza nogo kura ombulu tene dhine Kindiki. Mano en gimo ng'ere kata embe no yie. Kata kero se yie kata MPs moko nyaneno wa Muchomba be ka yie ni nwago ombulu round 2 duto ne gin Kindiki. To ker ne kao
no bypass mano mokao Rigiji obedo kaka running mate ne. Tapani Rigiji ne nitiere gi job description mane omiye ndalo campaign. Mane ni mondo ogo Uhuru Kenyatta moluar gelo. Ogo Raila moluar gelo. Notemo mogo Uhuru moluar gelo. Inyalo paro kata chieng' mane gichamo muma Kasarani kacha. Gigo mano wacho wi Uhuru. Ne pek kabisa. Mae tich manotimo maber ma kakoro gidonje sirikal to music ochenji olokore. Koro miel manyo ji miel kidwar go sirikal pogore gi miel makore miel ka ji nega sirikal. Rigiji nyoko fwenyo ma nil kaka nyowa miel cha koro thumo se lokore. Ajao pogore gi benga. Koro dwani koro wamielo benga moro mimielo mus. Maonge bila jasho. Koro manyoko fwenyo ma en nyo donje sirikal kapodo miel mar goyo Uhuru, goyo Raila. Uhuru tingeni nyogo moluar go piny. To koro kama koro nyo chiko makoro goyo Raila ni e makoro kaka Bonyo wacho opuku koro lokore pek no tenga. Koro no radogo. Taparo ka jatend Kenya ama ker mar Kenya wacho ni higni ariyo osebedo maonge en kende e presidency. Weche mag sirikal en mawacho kende. Rigiji en weche gen Murima, weche gen Uhuru, sijui huyo mtu wa kitendawili. En adier nikech man gi gik ma ji neno. Donge no kedo gi weche mag kongo, weche mag kahawa, modhi nyaka Colombia manyo chiro ne kahawa gi chai. Kata kahawa mineno no bende king'iyo weche ge ang'eni un joma somo gi nitie weche mang'eny iye kanyo endo ma bende lwedo isiemo kochiko ire e weche mag kahawa e weche mag chai gi nitiere kaka company mochago wacho ni do kedo gi kembe moko mag chak ma osebedo ka enjoy monopoly. Kora pani en ng'ama noko fwenyo ni kata ka ji mielo thum kata mana mar tiedero nitiere kaka mielo rege, then nitiere kaka mielo angla, then nitiere kaka mielo kwaya godhiambo seche moko midonje studio cha. Nitie gigi te nitie kaka mielo gi. To kaka ni chako kaka mielo nyaka piny chakre. Taparo ni Kindiki biro sama weche tek. Ananeno ni en gi weche ariyo manyako tim kata gik marite gin ariyo. Achiel ni Mount Kenya, tachiel nitiere koro Kenya mangima. Ma Kenya mangima no sekone ni dwa ni mondo kony president e wacho gik ma sirikal timo gi. President no wacho sirikal timo weche mang'eny mag affordable housing to en wacho kende. Koro dwa ni mondo kony sirikal e wacho weche gi mondo jopiny ong'e ni sirikal timo gini e gweng' ma kama to en stage ma kama to idwa ni mondo tieke kama e ndalo machalo kama mano Rigiji according to ker nyok tim. To kod Kindiki nigi tich mapek central nikech en adier ni Rigiji nyok ketho ground. Kata kiwinjo kaka giwuoyo ok gin gi weche maber ne piny owacho masani ni. Koro gimomiyo nyo yier Kindiki e Mount Kenya, embo wuok e Mount Kenya mondo mi odhi otem keto unity e Mount Kenya kod gik manyo Rigiji oketo mago sirikal gi otem meloso oyuo gi maber mondo sirikal obed gi picha maber e wenge jo Central Kenya. Mano hede kachiel kata wich ber achiel ma kata kodonjo office to en godo mar yudo ni oyuo jo Mount Kenya gi te mochako duoge wang'e kaka ne gintiere nikech damage Rigiji otimo mang'eny e ground. Kod bedo ni okete office mar mar deputy president obede gimoro ma national, nyocha ok en national kata matin. Nyocha en gimoro mane kowach ni deputy president to ng'e ni en section mar Kenya moro. Kiwacho deputy president to gima biro wi ng'ato en Mount Kenya. Nikech kata king'iyo kaka wuodhe ge mang'eny, kanisni ge mang'eny modhiye, nyo functions ge nyo en mana Kirinyaga, gen mana Murang'a, en mana Kiambu. Nyo wirore awira kaindi. Kowuok Mount Kenya no. To the Mount Kenya diaspora Nakuru gini. Yo di Nakuru gini. En ng'ama koro nyo wirore kan. Koro en gi tich matek mar keto komni mondo jo Kenya duto bendo winje ni komni kare en kom mar ji duto makelo jo Kenya duto kanyakla. To kod wach mar Mount Kenya odhi loso en gi tich matek mar kawo Mount Kenya mondo duoge line kuma nyori gi ji ogole motere oko. Nikech kiwinjo kaka giwuoyo piny kucho ok en wach maber ahinya ne ok gionge weche mabeyo ne piny owacho makawuono ni. To Ogai ing'eni gima miyo antaneno mopogore
ne kata bedo ne rigiji oketho ground. To tij Kindiki ahinya mabende William Ruto ng'eyo. Kindiki ok en ja ground. Okuja ground. Okuja ground. Okuja office. Dhi chune. Gima paro ni jogi dwa timo en ni kori dwa tigi wabungegi. Inyalo paro wabunge mane ndike barua mowacho ni gin koro chunygi en Kindiki ni ema gineno kako gai margi e weche mag Mount Kenya gige mag serikal. Ana paro ni Kindiki jo od buragi emidwa mi facilitation. Mar ariyo, jatend piny bende ong'eyo maber ni ka oluongo mbulu sani kata mana higa mar 2027 Mount Kenya ni ok bi miye kura atamalo mang'eny kaka nomiye chande. Emomiyo ineno ka koro gigo mang'eny modwa timo sani en mar berore kuom jo Western Kenya, jo Nyanza, jo Kisii, jo Coast gi Masai. Nikech ong'e maber ni jogi e ombulu mokalo nokochung' kode ahinya. To kolidho negi gik moko. To nitiere kura mane Raila Odinga yudo kapo ni Raila Odinga ok dhi chung'. To Raila Odinga wacho ni Ruto ni erwadhwa. To at least 3/4 of kura go biro timo ang'o biro ne makata ka Mount Kenya ni onge. To pod en comfortable di gigi otimo. Emomiyo kaw Kindiki nikech ing'e ni kija siasa gimomiyo Ruto ne kaw Rigiji en gech Rigiji is a mobilize ground. Emomiyo kane gidhi ombulu tije was cut out. Makuru ni go piny mirodh kabisa. Mano timo mo piny e londe. Go piny. To kata mana sani ground winje ok wanyal wuondore. Nya winjo ka en e liel moro giko dirani. Kowacho kanyo no bro siemo na jogo kamonego bene giluo e wuodhgi mar siasa. Nyonego beno sieme nyoro kodhiambo to weche nyotimore mag piny burose. So nyiso ni kata William Ruto bende ong'e capacity mar bwanani e ground. To ng'e maber ni bwanani is likely to riwore gi Kalonzo. Emomiyo ineno kata ka formation mar serikal manyien ne Wakamba ok tim ang'owa ok wuogi ahinya. Yes. Nikech ong'e ni Kalonzo gi Rigiji are likely to join together. Makura makapo ni Kalonzo makoro chung to Rigiji bro campaign ne to ginya yude kura moko. Emomiyo kuonde mafuok man Mount Kenya dhi weyo cha. Omanyo kuom Joluo, omanyo kuom Abaluya, omanyo kuom jo Kisii, omanyo kuom jo Mombasa kande mondo ka ji odhi ombulu. To at least fuok ni otim ang'owa Odino. Emomiyo ano kapare ni Rigiji kata bedie ni nyako tim. To mano ka agenda maduong' motim ang'owa moe. En mna ni ng'eni Ruto bende oriek. Oja siasa mariek. Yiero Kithure Kindiki ni ing'eni jo Mount Kenya East kamoriwo Meru, Embu, jo Tharaka gi. Gin bende coach ginitie. Kata bed no kong'eny to kuch gi nitie. Koro ki gole mar Mount Kenya West kocha. To kanyo bende we fuok moro. To nikech ma wuodegi joko ok bi nyalo timo ang'owa biro koni ma overturn mondo convince gi ni were uru gi wuodu ka umiwa gi ng'amwa kelonu. So en kwano mariek. And then king'iyo area mar Nakuru is cosmopolitan. Kiambu ka kata bed mna ni Kiambu en Murema to Kiambu ka be cosmopolitan. Yes. Nikech king'iyo kura mar Isambu, kura ma Githurai giri ka ng'eny ne ji odak moriwore mang'eny. To kata mana areas mag Kiambu town ka ji odak oganda mang'eny. Nikech Kiambu ni emiwacho gani e bedroom Nairobi. Nikech dak Kiambu titiyo Nairobi. Yes. Koro ji mang'eny odak kuro. Makata kigolo kuch Kiambu miwacho gani ni milion adigi turicha. To kigole mag oganda moko gi. To bendi gola mana mang'eny. So Kindiki weche mag ground gi ong'eno koberie. Koro support idhi miwa jumbe kande. Okay. Mondo bedo poro. En mna matin tu nikech ng'eni kata kimi rally podium mar rally. Okoberie. Okoja wach. Je Bonyo aneno ni kata obedo ni rais dwano dhi oti gi wajumbe gi jotelo moyier e piny mar Central Nyanza. To Central Kenya. Kindiki nyaka bende koro pull up his socks. Mano to nyako timo. Nikech
siasa mar Kenya ni kaka igoye. Region ka region nitiere gi point man. Kare. Ng'ata achiel moro mochung' e region. Nyanza nitiere go, Western nitiere go, dho gin ariyo akiani gin ariyo. Western nitiere. Jokok ng'eny ang'enya. Ng'ato ka ng'ato gi det. Coast nitiere gi ng'ato machalo Kingpin. Central bende nyaka bed gi ng'ato. An aneno ni ng'ani en Kindiki. Sias Kindiki gi sias Rigathi opogore matin. Rigathi nyo ng'eyo mobilize ground. To leaders nyo tame mobilize. Emomiyo iyudo kata ka Nyeri kumoae iyudo ka MPs chiegni maromo mana bich ogo kura mondo dhi dala. Yes. Kindiki bende is a mobilizer, but eno mobilize leaders at leaders level. Emomiyo iyudo ka nyicha ka weche gi pok ochakore to iyudo ni kia MPs 30 owacho ni gin Kindiki ng'ate. MCAs kamano nyaka elders. Koro nyaka oae wach mar mobilizing leaders. Koro dhi oradi gi jogi. Nikech Rigathi Gachagua ne wacho ni ana winjo mana duond jopiny. Rudo ground. Kende. To jomadongo ang'o momiyo ne onge mor malich ahinya kata mana thurgi Kindiki, Tharaka Nithi, Embu gi Meru. Ne onge ilo moro mane wageno neno sama ne ochame muma ni. To king'iyo piny Luo neno ka gima wawni gi jaji ne dwa bedo mang'eny ndi. Saruda. Ineno gini nyo wadhi dala tich abich gomera maduong' luongo ni Don Elijah. Koro kwa chung' kamoro tok Limuru ka. Mondo wachamie gimoro. Bula ge. Uguyo pako ni ng'ombe. Livestock. To wapenjo jo bwana moro kanyo to un maudu mne tich ni. To penjo ani sireuni siku kama kila siku. Kwani kuna nini? To akona ni donge Kindiki chamo mumo kone go benu mor. Tigegi mokonwa. Aya imefanyika. Obuoge to mano sa paru dhiambo. Kwa penje kwa none toko ni gina kaka gitimo hala. En ni gima ng'idoko godo odicha. Ema mata. Gik matimore e siasa gi ok lichnegi. To gimomiyo ineno ka mor bende nyeo onge kata ilo kone. En ni jogi ng'eny gi ging'iyo gi siasa gi igoye matin to ji dok e tijegi. Gin jok ma tijegi gihero kabisa. Gik mamiyo gi mbesha gihero ahinya molo makagi. Jaluona ni to hero siasa. Ni neno kata ka chieng' tich abich no kamili interview ng'ato Kisumu to wuok go pande ne oting'o. Kore wuore opande moting'o ni to dwa dhi go kanyo. Nini tuletewe kura sahi tuko tayari. So ena ni kaka joko bedo wayad nikech kama uma report nwa kwa Nyeri. Notemo timo interview gi jituko mna ni jidhim na mbele gitijegi. Dukni oyawa jidhim na mbele gitijegi. Neno kagima wigi no say they accepted and moved on. Pio malich. Nikech nye wagomba katwako ni bed ni impeachment ni nen mar Raila Odinga bedo impeached. To kata bunge doneno matek. To kata mna court ni koro jedhi e court. Onge ng'ama dodonje court. To kata KICC manyeti megir Kindiki ni. Bwana awayo dojo gore gi lak Kenya ka. So jaluo ni gi hera, jaluo ni gi chuny moro mako gire matek mugeno ni mamare. To make 100%. Joka to evaluate. Gikoni tanga dokot gang'o. Kanga semiel ang'o mayude. Joka ingeni pesa. Pesa. Gihero tuk pesa. Maka onge to dok chien. Udikore. Okay. Hapa ni mor nyo onge. Nyo ena gimoro machala kaka any other day. Kata mana gwenge Kindiki nyocha neno clip moro Citizen TV. Dhano matine prade. Dhano dhi mana sanja jiaria ng'wen moko emiyudo ko wuoyo. To kata mana korgi japaro ni joluo gin jomar politically charged. Weche mag siasa nitiere kaka donje chunygi kabisa. Dende kabisa koro dwa mano judge ni. Hapa ni maindi ok en kamano gi kabila mamoko. To kod gima paro ni nyo kelo mondo mi nyo weche mag moro we bede ahinya.
ing'eni ng'ani nyo en asiema gi luth ing'eni election ja nitiere kaka election ka timore to nitiere kaka go kura adhi yombi nitiere kaka kelo that excitement to asiema gi luth ni to koro nyo chal ni oonge okokel that vibe. For example mar asiema gi luth idwa ni mondo ichwanya gi jo adwa no nagi gokinyi sana koro kata mana ing'eni mor nyo onge kasto kata kogiri gi ji madhira kucho chonde bende nyo onge ich wang' moro matek ma inyise ndara ing'eni gini endi nitiere video moro ma bende ringo ga e WhatsApp kata social media ma wacho ni ka din en Raila ma de bedo impeach Victor ungeenda Nairobi Nairobi de liet hapa ni holiday dinyo nitie nyaka kawuono holiday gi nyinge koro nitiere joma nigi mbi mar piny ma joma nigi mbi ing'e nitie jotelo moko manyalo wuoya to onge gimi winjo to nitie jotelo moko mako podium ni be kata gima wacho maber be onge tiwinjo ka dendi chapni bedo ne kanyo no kende tugo juok ng'ato tugo juok ng'ato koro wan gi jotelo ariyo kae ma ok wanyal paro ni gima timore ne jatelo man gi mbi gi gima timore ne bonyo ma flat ni nyaka chalre ok nyal chalore gin go teku mopogore ero kamano kapok watieko wachno ndini nyoro nyeo onge to sebedo koling thie wachni to gina kuom josiasa ka ne sirikal ne chakore ning'iyo gi ahinya siasa ma Kenya madiere gima notimo ndindi pod mako dhoga ugae ni gae bunge nyalo wacho na kata ka ginene nikech kata kigo kura mag impeachment kinonge kata king'iyo kane jotelo kata signature no koketo ochako wuok ni koro gin kindiki e magi support no kunena to selal ahinya to gima mako dhok ni nikech en chairman mar budget to ka usiepo gae nyang timo gimoro amora mag budget gi tinene makata nitie function moro manyang ni goda pani en kiny mar weche mag budget ma ene ma guest speaker ma kiny biro timore KICC to chalo na ni oskiza ground obende nikech ing'e ni gima wawacho ni kindiki ja Mount Kenya East to gi tin ok gi ng'eny ahinya kaka jo West gi to ndini nyoro bingi ni en ja Murang'a to fuok nikech ing'e ni with impeachment rigiji ok nya chung kamoro amora to kingpin mo ugae wacho ja ni community ka community nyaka bede gi kingpin gi ng'at mamiyo gi direction ndindi chal ni dwa dok e ground ko onge gi ketho moro amora mondo wach ni an kani wacho ni kindiki ema jatend jo Mount Kenya naonge kani go kura mar impeach wuodwa ni naonge aler kapamba miauru nafas mondo gimanye bwana ni timone either tim kato dogir Ruto to koni kechi ndindi bende bere ground obere ground ahinya in fact odwa thagori gi ji ground odwa theko nikech wuok ne momiyo rigiji no okuongo wuok moko ne jatend piny ni vijana matindo miorogi kone gi giwere koda nene ndindi gi Oscar Sudi koro bere ground so apani kaka nene enni odwa dok ground maonge ng'ama sieme to kone ni donge kani inego wuodwa une mano wacho ni gure koro wuok ka ng'ano ma onge ketho mora moronge gi to e mbele jopiny ma kipenjo ni jok mano nagori gi jini kanyi to onge jok mano wacho ni kindiki ni e wuodwa onge en kanyi nikech tie to en tie doge samori wacho ka ni jasiasa ma ochunye siasa en jasiasa man gi chung ne ma okuodha kara mana diera ting'eyo ni kata mano ma diera ting'e gimoyo Kalonzo survive siasa ka wuothene akara ochimo kone gi kone kendo en tie pela Victor ndindi nyoro ananeno ni nyo odwa ni mondo obed no onge lawama
korka DP korka president koni onge lawama thur gi central koro nyo chalo ng'ama dwa no wuothe yore ariyo gi odwa police jogi ariyo gi mok nyalre siasa wani bonyo nyaka ikaw side kata rach mane momiyo in jatelo ka nitie weche mabiro man gi pek e weche mag national matters nyaka ikaw sides mako kata rach olo ikaw sides to wuok marach idhi koni ni jatelo ni kaw kama but no dhi kako dhino to kidwa bede diere ok nyalre siasa wa koro aneno ni ndindi nyoro gin jomoko ma girga chagwa ne dhi mana yweya ena gimoro ma tsunami ni osedhi kode nikech kiwinjo kaka weche wachore kata mane bunge kacha ineno ni joge Ruto koro ng'iyo jogi mane ogo kura kocha ing'eni koke go kura to chalo ng'ama ogo kura kocha ng'iyo jogi ma omi lemo as a result ni gin jo majority to ne ok gi ne gionge chung kata ne gigo kura against directive mar party ma en wach madhi nyime ma ang'eni wige mabiro ibro neno ka nitie committee chairman moko ogol deputy vice committee chairman moko bendo ogol koro okawacho ni Ndindi is one of them but maendi en gima wacho en mbaka mawacho tieto entie nikech ing'eni kata mna liete ma yandi nene girika onge koro anta neno ni bedo ni ne okokaw position was a political miscalculation. It was. It was a political miscalculation and kata mana korwa koni nitie joma nokokao position. Still it was a political miscalculation. Iyudo ka Ndindi ne stane ne osechako rise kabisa. Kendo ne ng'ama ne dhi across the country to MPs. Inyayudo ni he was just an ordinary MP chairman mar park but could be a function more outside his constituency ten kata MPs apart donge chieng mora koni wachat gokinyi ka koni ni bwana awinjo ni Ndini nyoro ni bondo gokinyi to ni Catholic Church babondo ni en kuro no gara chieng moro bende ni en nyakach to nyaka ne otamore ka bedo jatelo ingeni bedo jatelo ni itelo in mbele kamoro to jiluwi ok ni intiere ka ji koro ng'ini to wadhi komando nyaka no otamore bedo jatelo iyudo ka profile ne olal kabisa gin sama gini ne chakore mane poko ka signature gine joma ne wacho ni nyalo bedo jalup mar ker to banka no se timo kaka no timono ng'ama wuoyo onge erokamano joma donka pok watieko tielo ni wan gi buche bura mantie court of appeal makoro chalo kanono mar rigiji nikech ige ni kisungu moro wacho ni overtaken by events nikech gima koro an kipenja taneno ni jo kinde rigiji dhi temo en to overturn impeachment to kagise overturn to koro iwacho ni obedo overturned e doho lakini office to konyal doke koro imiye nafas ni kata benefits makoro mag office manyonego be nokawo gireka koro te bang'o owuok godo koro chalo ng'amo resign an maneno to moro ni koro ni case ni dwayal matek ni mondo koro dogi office ni mondo gol Kindiki okane kuma dhiye mar ariyo bet mar ogai mar dohu kacha nyasicha ikoni namba ndege somo gi malo namba ndege somo gi malo ma ko kinde ne ka poko somo namba ndege kata ka poko somo namba ndege to kayem anano eno ni giwacha ni koro gidhi e negotiation wache ni ero koro Kindiki osechamo muma to ng'ato ani bende nika koro dwa luok nyinge mondo omiye thuolo political lifeline to mondo bendo ae gi gimoro mano kende kikwage lote nono apa ni Victor ayie gi Bonyo court mar ene odhie court of appeal kata mana high court bapa ni pod dhi gi bura mbele en mani orders manyo bedo lifted ma yiene Kindiki mondo ochamuma case to pod dhi mbele apa ni case no ken kanona ahinya nikech odhi serve two purpose one case ni otemo matek mondo overturn impeachment mondo gwegi ni oko ni ne impeachment ne nokotime yo maber mondo bed free nikech ng'eni samin bedo impeached
benefits duto te onge kata mana ing'eni VIP magwagi bedo treated moingo kata mana MPs serving MPs giyudo ka gimitokni nitie fuel card ang'ogi ni staff te ichulo koro ma endi mokwongo ko overturn to dhi yudo to katipo ni impeachment ni stand to magi endi odhi kasto impeachment ni bende odwani overturn mondo mi fighting chance politically from 2027 ongoing because ngeni ngamo bedo impeached ok oyie ni mondi hold any state office ne kaka Sonko tinde budho mnengara ne Sonko ne Waititu Kako nyalo overturn ma to tiende ni en koro rumo kamano kisiasa. Koro nyako dhia court modhi olok impeachment ni mondo mi fighting chance mondo mi benefits nikech bende mondo mi go kura to gigine ne gimitoki ni go fuel bende okiota ahinya. Kasta paro ni but the court process to onge gimoro ni onyalo reinstate kata ni inyalo miye tich makoro semikindiki ni no gimano to ero kamano. Kes mar rigijini puonjwa nang'e wach mar familia. Nyaneno ka familia mare odong' kode. Senior. Ikodega wawachoga ni kata mna tije mwatiyoge. Sabiti to parie odi. Kikiti ati sasa ma in odi koro ideni mna kawendo. Manyithindo koro koni yule anko wa usiku. Nikech imondo wuok tidok moleo. Koro gikia iktakiachi. Familia mari ni ema bro chung kodi. Familia mari ni ema kochopo kumatek tidok irgi. En puonj no oganda kendo agone minode gi nyithinde ya wuote ariyo ka erokamano nya gisechung kode. To mane ka nyiso ni kara ochungi familia mare maber. Okena ena janyuol mane janyuol ni nonyuol. But ne janyuol ma present. Nikech mondo ya wuoi ka chung kode mino de chung kode nikech waseneno ji mang'eny e siasa ka to kata gi engima ka maka wecho de matek to kata nyuola mari bende koro kwedi ang'enya nyar min gi moro kanyo bende osiepna watiyo go de weche mag fwambogi bende kanya penjo to kona ni gisechung ginerge kabisa makata weche mag lamo gi gidhi ode gilime gigombaka just to ng'eyo ni en ng'ama ni state maber kiparo nikech wechegi ino muome wechegi nyalo kadho kuro nyaneno ka en kamoro to neno ka giba pi wang'e ne chakore ngeni kendo so ok gin weche ing'eni ng'at mano wacho ni mimi ni chuma ya zamani hii serikali ni mimi niliunda to serikali maneunda to gi chuma ya zamani nino thicha maktari vaso unge mtoto ya mama tigo liagola maktari vaso unge Victor oken gi maber oken gi maber to king'ama dichuo kidonje bedroom ni tijago nduru matek kuma onge ng'ama ne nduru to kiwuok oko to itema so familia maro sechung kod en puonj maber warituru jogo mwadak go mine utewa nyithindwa anyuola wa machiegni wabed kodgi maber kinyalo konyi Victor, family is everything. Family is everything. In fact, apparently, during deputy presidential debate here, no wacho ni family as a basic unit. Correct. Ne mano chako kaka Rigathi Gachagua. Family is everything. Rigathi nyo en ng'ama kata kodi central. To nyo attract very huge crowd. Mako wuoyo to iwe mani kinji the election. Kare ena jiko kane first year mar Kenya Kwanza administration. To sama koro nyo chopo ka koro kore osebede wall. To jogi nyoko wuok oko kata mana mondo gigeng'e yo matin ginene. Nyo giwuok oko. Nyo dong gi family. Kora pani en puonj makare. Ni when the streets are happy, the family must suffer. Koro nyake balance. Family is everything. Ero kamano. Nyakwara mga juang wulo ka uywe matin ka waduogo. Wabulo mulo mokumo weche mabende pod chendo ka paro mabende piny owacho kokalo migawo mar pesa nigo mar chako kelo kendo yore manyien mag juogo jo Kenya usuru manyien moko kaloro koda finance bill 2024 ma bende jatend piny Kenya no ogolo oko kaloro koda ng'anyo mano bedo e dwe mar 8 dwe mar 6 gi dweche mokalo chien kocha Nyakwara Mwajwang tiendgi nang'o ma en wach mabende obiro yaro matut ka duol mar KRA bende oketnegi kama tek anyani nyaka gichop target margi mar choko margi ma higa ka higa kete mana ka
week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Gimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Bonyo hiyo time ya mambo ya airport wako tuita tukae chini. Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper, tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ile ukipita mtu hii anti nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Mili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Aneno ka ote ng'eny ka oyawre
kind luo gi siasa gi baba Raila Odinga tek machieng' ma Raila weyo siasa to odonjo e weche mag dolo. Ok bi kawo 2 years mondo Polo olos komiti mar Yesu duogo mwani mar luo biro luo baba te. Ndiko wacho kamano. Haleluya. Ma ote mar ng'ado ne Jaka Black. Ndiko na message kamane ote mar hero kamano ahinya. Aito Stanley Ogada, a good soldier knows when to pull out the trigger or hold back. Anayie gi ndindi nyoro. To look nyakwar achia luongo DP wani asiema gi loth. Awuoro wach no lit by a lot. Aito Albert Ojonyo ni mosna wuod japuonj nyise ni wamise go bei board mano mera. Albert Ojonyo wuod Sakwa wacho kamano. Okay. Weche makagi kacha. Aha. Mosna Luka Awich Bernard Mbeya erokamano ahinya ni Jobunde Secondary School Karanda DC Okanja Ombaka kod nyithindo tema wuok Nyando nigi bed kod kinde maber. Machielo ka penyo ni Maka Juma, the major undoing mar Rigathi Gachagua en ni oonge kod political party mora mora. Gini nohinye chon. Kata mana Kindiki nyakoro nen matut ni onyalo bedo used and dump. Okay. Joram Owiyo ma wuod Ahero mosna wuod dala wad gi chief gi wuod Bondo. Tactics ma Ruto tiyogo ni ok ber. Donge chieng' moro onyalo kawo ng'ato mong'eni nyalo miye kura kaeto odhi impeache toketo ng'at machielo nikech en ng'ama tiyo gi ng'ato koseti kodi to koro ijwang'i. Aha. Jako Sodo erokamano ahinya Jasindo. Iwacho ni ini wuoro siasa. Machielo ka endi siasa mar ndhogruok pod nitiere Kenya ka. Obro rumo karang'o. To gini keto jakom Raila Odinga kama chalo nade nikech josiasa moko Kenya madiere moko kuomgi go campaign matimo duopi ne dwach jakom mar bedo jakom mar AUC ni. Ma unene nade joma dongo. Victor Anwoodside Konyango Canby Center. Yiero Kindiki ne en mar pogo Murima fully, hence apani Ruto hana haja ya Murima votes. Penynaye jolony ni to kiny kanyar Wang'aya obedo deputy mar Kalonzo. Siasa ne bed nade nikech politics is about possibilities and interests. Maradek thuolo ma jaluo koro yudore nade. Watim nango kaka oganda jo Kanyanam. Machielo ka endi amora ahinya gi kaka ukolo weche. Aneno ni teko manyo otigo e golo Rigathi Gachagua no otigo e ng'iyo weche mag SHA gi SHIF ma pod kelo confusion. Amor gi mjumbe marangwe Dr. Lian Gogo manyo wacho ne jatend piny ni gini kelo chandruok mapok odwarne. Konyouru jo Ramogi. Ang'eyo ni usebedo ka ukelnwa welo mopogore opogore kendo usebedo kupimo wachni to kata kamano gini pod ok donjnwa. Wachandore VOJ gi Jay Bonyo gi Luka Awich. Ma ote mar Mama Maresa kanie dala mar Bondo Sinapanga. Thurgi Alan Obiero ndiko na kamano. Okawo jahom. Abdalla mar Katito angi mang'eyo en ni gik moko rumo tem. Wach modong ni koro piny oseyiere kidi koro tich ema koro wakwaye ni mondo tine jo Kenya gi hakia mowinjore. Maka Juma jakom Raila Odinga ok nyal siem gi loth. Anyalo paro liend chi Didan Kimathi. Kari giji no wuoyo marach ne jakom Raila Odinga gi jofwambo gi keyo. Ang'o mokrum rumo kitam. To bende sani onyalo luongo press conference ma ji yuor. Koso en osaklo mar bunde. Machielo ka endi VOJ awinji maber ahinya ka wan Kiambu. Amora ahinya kaka wacho weche koni piny oding' thi gi kudho mana weche kipiny piny. To gimbe ne gisa accept kendo gi move on. To nyoro ne warito neno Inoro TV. Wane kaka mtu wa Murima wuoyo siemo ne jopiny kama onego bedni koro gilo. Ang'o manotimore? Ma ote mar Jeremy kantie Ruiru Kiambu County. Tiwacho na kanyo ni Kiambu waka wan nyaka gi jaluo ma en MCA. Koro ka ji okikore kendo koni neno ka gima jogi mokuom gintie kod New DP kendo piny mor. Kare. Okay. Mrimo lokore. Sinia ng'ato penjo kana ang'o manotimore. Mano kwang'eyo aparo wabro penjo jo Inoro TV. No nyono waya. Gato en piny en mana piny. Ubro mna biro. Erokamano ahinya. Chenro dhi mbele. Jopiny oloso ng'ato wacho ka ni chandruok mar gi en go en onge gi party mane otude. Nikech UDA nyose wacho ni etendgi.
gisegole oko. Kare. Tigeni VOJ mano ne wawacho ka chon malich. Ni makosa mane Rigathi Godfrey Gachagua timo. En ni no donje UDA to ofukene no kuwuotho gi certificate mora mora. Nikech siasa ka no wuotho bolingo. Siasa ka nyakibedie gi giri moro makodhi matek tichungo do tikoni an gi mara. Then makosa manochako dhi otimo en ni koro temo mayo Uhuru Kenyatta Jubilee gi thuon. Mi neno ka gitiyo gi Wetangula magitemo rocho jogo manotelo ne Jubilee National Assembly. To kata mnofis dik road kadongi neno kalwenyo gore Uhuru odhi mna kende. Mukone polisi di kara koro ane mutima ngowa ugoya tia gas mugoji kagi kech machamano. Neno makosa hinya. Emomiyo jo Kenya Kwanza moko ndalo moko na koni ni ne kona ni wawe luongo rigi jini senior politician. Ni neno one term MP. Mamano does not make him a senior politician. Nikech ka ina senior politician titimo gima Wetangula notimo. In gi party nika. Makata in mnagiwa jumba reyo. To party nini mari inyalo negotiate go. Tema Alfred Mutua notimo. Ineno ka yot mar Alfred Mutua mondo ne duoke cabinet. Nikech en gi party ne moro. Giwa jumbe ne mokareyo. Ineno ka jikababu na Mwamba kano gole cabinet to kata kaka gidogi onge nikech iwuotho gamo. Onge. Jika bwana mane CS mar education. Jika na kumech. So sama in gi party mari. To kionge party mari tibed ni ne ogai mar oganda moro. Maonge kiawa. Mai wacho ni kara kata ka onge party to kanga wacho ne jogagi to giwinji nyaka MPs nyaka MCS te. So Rigathi Gachagua no nego ngeni the moment mano yere deputy mar Ruto no nego chak party ne. To party nene ubedo kata gi MCA kata mna gi MP moro achiel manie od bura. Ne dhi miyo tich bedo ne mayot. Nikech gi negotiate at equal level. Tieni koro enasia magiluth nikech no onge chama ne. No gwela mokuna ni bika. Adwa migini. So bedo gi party no Kenya ka konyo kabisa. Bende momiyo Kalonzo survive. Bende momiyo neno ka Eugene Wamala no chako DAP. Nikech mi relevance ani dongen gi MP ne cha en Salasia. Giwa nami Wamboka. Giwa nami Wamboka koro kiluongo parliament governor bende en godo nani natembea. So en gigi moro motima ngo wuothogo. Emineno ka ngilu currency ne nyicho lal kana party ne chande. No onge ngata. So obende no donje Azimio ka. So toka Azimio no to lala chuth. Nikech onge party mane kata gi MCA mane kata gi MP achiel. So bedo gi party no en gima ber. Ma ngata madwa bedo gimoro Kenya ka manyie party ni so kata MP achiel kata MC achiel. Dongino kaka jakatie no. PDP. PDP ne mana party majini godo mna migori kanyo. To en gi ji. En gi MCS mage obende en governor tineno kiwinje. So sama in gi party ni no to inyalo go mbaka mesa. To kionge go tikone ni obro luongi ka watieko. In beda mtoka kanyo ka ngwatieko to aluongi. Kamano. Weche manyeno serume Ramogi FM nyakora mgajwang kendo waduogo chiel ka chiel Ramogi TV. Ogai kapok wadhi wach machielo. Iwinjo kaka jopiny bendo loso. Iwinjo jopiny kaka loso. Victor siasa ma Kenya ka en adier ni nyaki bed gi party ni. Mane ka in relevant. Ingeni kata chien ka inje waneno ka nintiere push moro mondo Kenya Kwanza parties go te obed match. Tino ka Wetangula dagi. Ok no fuo. Ong'eyo gimomiyo nikech en winjruok mondik piny moter nyaka ka registrar. Ni speaker mar Ford Kenya. Koro kata ka gi impeach as an individual to pod lemonian mar Ford Kenya pod ni dhi bedo gi sei ng'ama dhi bedo speaker. Iwacho mang'eny ni Rigiji be hapa ni ncho fwenyo mistake manotimo. Inano chien ka ncho mboro ywak ni an kende ng'ama ne
oginene o trust president Ruto ng'ane Wetangula Mudavadi nyaka Japa Amason Kingi duto no oginene waket ko kwa winjruok gi party koro embe nyicho osefwenyo miscalculation manotimo kendo gimoro bende kik wuondi e Kenya ka ni uriuru e party gi president the moment ma un gi president e party party no mar president inyalo neno Ruto no nene e Jubilee kane giriwo parties kaso koro ni ene party gi president party no mar president yonge mari makata mana ndalo cha jo staffers matino mag party ne ochaye kabisa niloro ne nyaka office mapangani koro rigiji nyicha neno ko wache senate ni en olan from Ruto mine hapa ni ne lesson ni no kolan no neno ka Ruto kaka notimore last time maka ne obiro to no oloso mana UDA mare koro party nyake losi mondo ibed ni inyalo bet gi gimoro ma mu negotiate go hapa ni mano mistake manotimo maduong' ahinya onge wache ang'e ni osiepne ma gavana Manyeri County pod ne kode Mwalimu tigedi mwalimu bende ong'e ni tok 2027 otieko tam nario kaka gavana koro bende nyako manye ng'ato ma degi wuotho nyako manye ng'ato ma degi wuotho nyako bed relevant e siasa ma Kenya madiere gibro mna chako chamage gibro chako mari Bonyo japondo neno kaya jawinjo moro wacho ni nitiere duopi moro en duopi adier mar AUC inano ka jo Kenya ma Kenya ma ginde ko a lot of stuff ka ginene but apani mind onge impact nikech gini en yiere level mar president maja Kenya kae en ng'ata chiel to oko ae ginene Central Kenya wang'e kumoae koro apani magi to mana ing'eni Central kaendi anything negative about Raila osemiyo ji odonjo offices madongo kata mo win elections kora pani pok ging'eyo ni ginene ni piny osego kang oselokore koro gitema but of course wambe wanene hapa ni bisenene but okapar ka en gima nyalo bedo gi impact yiero madhi timore dwe mar 2 higa manyien VOJ kano adongo bende nondike nyingi e tuoro nondike nyingi e tuoro bende no bede gi impact ogai tangi nondik mang'eny to rightfully so ogai no chako mibadhe chon so magi mna ndike e tuoro idhi loso kode tuoro so magi gik ma ena ndika jok madhi go ombulu gin presidents ok gisom gigo to presidents ging'eni gicha kaka wache ga en give and take nikech nye neno kata ka ja Zambia owacho ni gin gichung' gidhi support Raila Odinga candidate gi nikech gibende gin gi candidate madwaro president ma African Development Bank to Kenya se ashua gi ni bro support gi nye neno ka gimomiyo Tanzania owacho ni gibro chung' gi Raila Odinga en nikech Kenya gidwaro representative mar WHO Kenya no chung' kod gi mogone gi ombulu koro en duoko lwedo so nitie gik mang'eny nikech AUC kanyo offices ng'eny Gonyata Guonyi so mane kaka ginogore ok en ni en gima ng'ato ndike social media mini create group mikao jo Djibouti koro unu godo ni tag gi onge mago chalo matiang' mok nyamura lot japuonj na ma physics nyoro nyoyalo noa Bondo St Michael's Pro Cathedral Canon James Okoyo to no okone nyo paro na wach litmus paper nikidwang'e effect mar gimoro amora titimo gi litmus paper so magi nitiere bwana moro ne captain maramba ndalo moko niluongo ni Isaac Ombwayo kayo wang to koni no litmus paper on effect no change so magi mna no litmus paper on effect so onge gima bro loko erokamano ahinya nyakwara Mugajwang' wathegore kod wach mar Rigathi Gachagua no kaachiel kod jalup jatend piny Kenya manyien Ngire Abraham Kithure Kindiki wang'iyo wach mar usuru manyien ma bende piny owacho kokale bar migawo mar pesa sani koro lieko opogore kod kaka ne gitime chon kendo maendi nyo jatend migawo mochung' weche mag pesa nogo chapa e oboke mapile ka pile pacho ka kowacho ni ma biro konyo kama duong' madino fuok mosebedo ka nitiere ma timore ka Parliamentary Budget Office to wacho ni gin gito
ni neno ka gima sirikal oketo riema malo mokalo mar choko magidwa ne giyud tinende manyalo konyogi tayo sirikal. Sinia, ang'eni weche mag usuru gin weche misebedo kiluwo. Wang'eyo gima notimore chieng' cha Finance Bill 2024, President no withdraw banka jopiny nogo nduru mapiny maru. Do ne ochako miyo sirikal lifeline Supreme Court bang' wacho ni Finance Act 2023 nyaka tiya. Sani Mheshimiwa John Mbadi nyogo chapa gimolo ni explainer kotemo lero ne godo jopiny ni chike adek mobedo consolidated gund chike moko maro maboro gite tiend gi nang'o. Ang'eni ma wach misebedo kiluwo kabisa. Awich ang' ni goya ok bireso gisani apa ni mana kaka ne wawacho ka John Mbadi ne ogwel kaka jatend migawo mar omenda to kendo ka opuodhe gi od bura mabende ogai ne nitie naneno ko ganie to ke kanyo ka notes ahinya mondiko sigana maber. Gima ne John Mbadi owacho en ni gima ne jo Kenya timo ne ok ber ahinya. Ni ne nitiere proposals moko mabende ne beyo e finance bill to proposals gi no singore no bro neno matek mondo duoggi mondo gine kaka de giti. To bende no aparo wawacho ni gima John Mbadi nyaka ng'en ni kosedonjo office to nitiere ongoke moko mabende nyane no ko ywak ni kanyo gidhi kuro to jogo penjo to gel e corridor dakika para gikwecho nikech piny mar Kenya kako osegabedo en ni jogo duto mosebedo e treasury gin ga jogo machiegni gi IMF gi World Bank. To nikech jogi miyowa pesa mang'eny, jogi ema temo ga wacho gigo manyaka watim. Makata ineno ka finance bill kane jo piny osegoko komokidhore to ne gilinga to ka Bruto nosewuok cabinet ma cabinet manyien odonjo to giwacho ni they will engage the new treasury jaindi kisero lunga gi ni mandarins mondo giwinje ni tang'o gang'o maditim. Tadira makende mane wawacho en ni podi bro manye yo magigi bro duogo nikech mondo Kenya oyud pesa to finance budget ni gigi nyaka ne duogi. Emomiyo achiel en ni gima ne John Mbadi otimo kata dwa timone wan jomong'eyo okonyien. In fact, wan ne warito January obiro mna chon. To biro mna chon tineno ko biro tok ka Mbadi wa Washington to approval wayudo ma 78 billion to explain ni oketo mondo pim ne jo piny ni to proposals magidwa kelo gi nang'o gang'o. Nitie moko mabeyo adiera ber, nitie moko mabeyo to bende nitie moko ma pod dhi hinyo japiny. To dhi hinyo japiny nikech ing'eni sama sirikal ni office Victor sanin kidhi kawo loan e bank to gimiluongo ni collateral kata security inyalo kawo nyamburko ni tiketo, inyalo kawo title mari tiketo, inyalo kokta ni oyo odaka TV ni fridge mesa e collateral mara kata an gi mwandu moko e stock market ka maromo kama share certificate na to sirikal kodhi kawo loan security mar serikal en in gi an go gai jopiny nikech sama ingima sama ingima mitiyo to suru ma serikal golo kuomino ema dok chulo gigi. Emomiyo gima Mbadi timo kata bed mnani ande moyiera kata bed mnani in kato gai magi de podo timore. So Mbadi tima gimonego tim kaka ng'ama ni office no. Ok do timo mopogore gi mano nikech mondo wayud pesa gi mondo wager pinywa nyaka wachoko osuru gi. So en gimo chuno manyaka timore makata bed mnani Mbadi gigi rachne manadi no amua no wuok ng'ama biro kata bed mnani en Junet Mohamed kata mna Milo gesa to pod gidhi timo the same things nikech treasury wa kaka wasewacho is largely run from the outside not the inside. To serikal kama nitie serikal ni kama tek ma usuru gi nyaka tim ang'owa nyaka choki.
Gima an kodo gi kwayo ni gima nye giketo ni explainer cha ok en explainer. Macha was just plain text. Samidwa timo explainer ogaya ng'e ni ang' ni ng'ad clip ni yor ne nyang. Samidwa timo explainer wach ne jogo manitiere treasury matimo communication nikech ing'eni macha en jo communication ema ne otimo nyang' nye mana signature ne modhiye. Explainer itimo mondo iler ne japiny mondo bed gi yot winjo. Samitimo explainer ok iwachne ni we are amending, ok iwachne ni sijui section ang'o, idhi e basics. Treasury nitiere agi gimoro ma gitimo ni mwananchi budget guide. Makose som budget matek tek cha. To gigolo gimoro kanyo mayot ng'eyo mikone ni wadwa choko pesa usuru tara makama. Bilion 400 wadwa tere somo. Bilion 50 watere agriculture. To kwa tere agriculture ka odhi nyiewo fertilizer, odhi nyiewo gig pur, mane explainer. Manye gitimo cha ok explainer. Nikech nya yudo ji mang'eny. Kata mano fiska mapenja ni tokoro pages 4 mambadi ondiko kali owachang'o. Excise duty. So japiny an abridged version mar explainer no. Exactly. Okawa page achiel tokoni wan gima wadwa timo. En ni wadwa medo suru ka to wadwa adjust gik pension wadwa adjust kama to gimomiyo wadwa timo gigi en nikech wan gi gowi machalo kama. Wan gi budget machalo kama. To mondo wachul budget ni usuru gi tetetete ka wang'iyo to wabro yude pesa makama mondo dini wafuogni. Japiny bedo gi yot mar ng'eyo. Nikech remember ni gima nwawacho ni ka jogi ok dhi communicate maber to pod Gen Z bro wuok. To nyise neno ka social media jo Gen Z go sechako penjo. Ni to mbadi manokonwa ni dhi reso wane. To gik moduogo godogi donge gik mane watimo ang'owa mane wakwedo. So anakwayo jok manitie treasury matimo communication ni mondo gipimie gigi maler. Nikech shida mar finance bill ne en ni nokobedo explained na japiny. Nikech VOJ sama ine ot to budget deny tiketa jodi piny tikoni oyo koro ka sausage gi tong' mayande wachamo gokinyi ok bi nyalore. Gimomiyo ok bi nyalore en nikech pesa tin. Koro kata kwa chwako mwogo, kata kwa chwako nyoyo, kata kwa buko oduma mwachamo to tek no watimo ang'o wayieng'. To kodhi mbele mobedo maber to wabro duoge sausage, to kwa bedhi mede maber to waduogo tong', to waduogo bacon. Okikone gi akona ni wan koro wachopo kuma wantie ni kochakore kiny en nyoyo. Nyaka gi complain. So pimo negi explain, communicate. Emomiyo anakwayo gi ni gigi te mondo wakony nyang' nyaka wa communicate gi maber. Nyaka wapim negi japiny ma japiny bede gi yot mar winjo. Nikech kineno gima budget office otimo mar parliament, mane gima ne jogi onego tim. Budget office gi explainer gi yot winjo kabisa. Kech gindiko ka ging'e ni gini japiny moko dhi sikul nyaka ng'e gima timore. Manyo ndik cha macha mna jo MBA, jo finance class, jo CPA. Mheshimiwa John Badiero gocho ka pani mheshimiwa wanyalo manya ni mheshimiwa. Ni mondo wapim gigo maber nikech japiny nyaka bed gi yote te mang'owa e winjo gigo. Hapa na bro wuoyo gi director marwa Bob. Mondo yude mondo pim no ne jo. Bob Wafula manyinwa mheshimiwa John Badi ogocho ka odwa lero wachni mondo mi jopiny obed gi ng'eyo. Bob gochne mheshimiwa John Mbadi sani kapoko ido John Mbadi adoni iwache matin. Kamano gi Victor. Ayie kodi. Wach mar tax en wach matek and is very emotional. Nikech tax tiende ni kanye yudo siling 50 to koro iyudo less. Onge ng'ama dwaro wacho. Weche mag tax tek, but kane CS Mbadi donjo nowacho ni nitiere e finance bill manowite cha. Nitiere moko ma are non-contentious. Moko mane ji chal ni nie gi winjruok. Nowacho no dhi duogo. Apani nyo timo mano. To podi japiny pod gimoro amora miluongo ni tax ja Kenya en adier. Tapani onego koro wachikuru kamoro ma koro wang'iyo ni to tax yes, nikech tax to be nyaka bed
So the tax are things mandatory. Death and tax are mandatory. Yes. Koro apa no ni wache kamoro to tax wani otiyo nade. Apa ni mano an mana tax policy mar wanyako nene obedo moro ma japiny nyalo winjo mayot. Ngada pesa kama. To tema. Be ai nene gima tax nani timo. Nikech tax to wabro chulo. Olit yes kata no lit na kata inolit ni bana. Enye no pay slip. Okay. Payslip chiegni nus dhi kawuono. Nus dhi gicha. Molo kanyo yudi ka in gi loan moko moja kaogi. To koro en wach marach moka. To tax nyaka wachul. Koro pa ni penjo monego wapenjre ni to tax gi. Ere kaka gi impact our lives. Itiyo kodgi nade. Yes. Come on. Itiyo. Okay. Erokamane nya Mheshimiwa John Mbadi achiel kachiel wuoyo gi Ramogi FM gi Ramogi TV okinyi makawuono kalore koda paro ma sirikal nego. Mheshimiwa oyaore kendo machiegni. Oyaore nya Victor. Kendo oyaore ne winjo Ramogi. Kamora mona magentie. Victor, I'll step out in 5 minutes. I hope we can engage in 5 minutes. Erokamano. Because I was presiding over a function. Yes. Erokamano. Mheshimiwa ne watemo gombo ng'eyo ahinya. Nyo iketo lendo e Gazette ite maromo ang'wente kitemo lero ne jopiny paro maungo mar medo kelo usuru mamoko mane ong'udho oko gi jopiny ndalo mag ng'anyo mag Gen Z gi. Dwaro maru kaka sirikal en mane? To dhi konyo japiny nade? Victor, adwani mondo winjo understand paro ma wan go kata dwaro ma wan go. Ing'eyo ni lokruok nyaka bedie mondo mi ohala kata business odhi maber in the country. Kata weche mang'eny mamako ji e yore mopogore opogore otama ber nyaka tim lokruok gik miluongo ni policies kata gik matayo kaka gigo timore. Koro nitiere king'iyo finance bill ma 2024 ne nitie weche mang'eny mane ber to nikech kaluwore gi weche mabene richegi omiyo ne owitgi oko te. Koro ne wawacho ni nowit nyathi gi tiluok. Yeah? So wang'iyo ni seche ma ochopo ma nitie gik mabeyo monego duokgi mondo ji koro twagie ka koro ji sober. Now, gima natimo nikech ing'eyo gima nokelo tabu manomiyo jo-Kenya ne ok mor ahinya gi weche chike mane ogo piny ne en ni sirikal ne ok okawo thuolo mondo ler ne jopiny gik mane yienie gigo. Kuom mano nakungo aoro kwayo kuom jopiny dwe mar 9 tarik 17 mane miyo jo-Kenya thuolo nyaka tarik 4 dwe mar 10 mondo ogolnwa pachgi e lokruok moko minyalo tim e weche mag laws to gi weche mamoko gin weche 4. Koro nyocha waseyudo paro mopogore opogore ahinya professional body to gi grube machalo kaka Federation of Kenyan Lawyers and others, Kenya Manufacturers Association and Kenya Bankers Association, so the other professional bodies like KISPAC. Koro paro gi ne gin in line with gik mang'eny mane nie deal manogo pincha mane mabeyo mane godo. Koro waloso neno ni mondo kik watergi e bunge ma ok wachak wamiyo gi piny thuolo mondo owinj ni to gin paro mage modwa tere bunge mondo kik wawe bunge riembo agenda mar engaging with the public kaka ne otimore last time. Omiyo ne aketogi oboke miluongo ni white regulation, standard regulation gi star mondo jo-Kenya osomgi. To king'iyo pogruok mantie ne waketo lenya paro ka paro ma waketo ni wadwa tere bunge waexplain ne jopiny kata ng'ama ok osomo weche mag tax, economic gi finance nyalo bedo gi winjo makare. Koro gigi waketo ne jopiny mondo timie twak. Ka nitie paro moro mok ber jopiny nyisowa sande to wagole oko, to ka nitie mabeyo to bende wapichoro mbele. Nitie weche ariyo kende madwa wacho kaka kumatieko. Achiel en ni king'iyo weche chike mwaketogi kata paro mwagologi nitiere gik mabeyo manyocha ni kata finance bill 2024 madi nokonyo kata jopiny ma ok ochuno ni nyaka sirikal yudi usuru. Infact ng'eny gi miyo sirikal wito usuru. Achiel kuom gi en wach miluongo ni tax amnesty
mwamiyo wendo jomani for one reason or another ne okichulo osuru to koro ibandi nyaka penalty gi interest to inyalo chulo the principal to moko ginyalo tami miyo ithuolo nyaka dwe mar 6 higa manyien mondo ichul mana principal kende. Koro mano miyo joma ne ochulo osuru thuolo. Mar ariyo, ineno ka nyocha okel weche mag housing levy, okel weche mag social health insurance fund shift in under SHA. Magi duto nyocha onge gi tax relief on them. Koro wakelo chik magolo gi oko kuom kapok ogo kwan mar osuru ikuongo igolo gi oko. Iyudo relief kuom osuru jo tich mayudo mshahara ywak ni ngima tek ne gi adieri ni wamedo osuru. Onyocha Kenya omedo osuru e weche mag health insurance fund and koro 2.75%, wach mar housing levy 1.5. So onego gimiyi yweyo, onego golgi oko kapok ogo osuru kuomgi. Ok onego ichak ichul osuru e pesa mabe ok iyudi. So mano wakelo. Machielo wakelo ni joma tiyo jotich sirikal komiyi chiemo gi employer mari to nitiere pesa moko chiemo momino kata support moro amora ma employer mari ka itiyo na employer ok onego ichudi osuru ahinya. Koro wachiwo thuolo ni pesa ma employer uyi weche ma mondo iriemb tij employer ni ok nitiere kiwango moro dwe ka dwe mar 5,000 ma ok onego koro ichulie usuru. To gi pension kaka registered pension contributor registered pension scheme ok onego ichulie usuru. Then machielo en pension ma giyudo. Sani retire Victor from Royal Media at the age of 60, tichulo usuru e pension ni ma Royal Media ni. To kana ng'amugi kiga pauchel ga digital chulo usuru. Kore no ni moko ko retire at the age of 60, rito ne ko chopi ga pauchel ga digital ko kao pension mare mo kik ngadi chi. Mano miyo ni mang'eny well as for 5 years. 5 years no ka ng'ato kamoro ngimane health ne biro marach nikech onge pesa otho kapok oyudo kata pension ne. So wacho pension ma ng'ato yudo kata kapok igiki ga pauchel ga digital onego bed ni ok goyo usuru. So mago gik ma oneno ni ok onego ni oweti gi bill mokalo. So nitiere bende moko ma bende dhi konyowa raise revenue kaka weche mag digital space. Ano ka jomoko kawe wakete sensational. But the idea ka en ni nitie jomoko ma operate kata oko mar Kenya. Gin e digital market space. Gin gi own the platforms oko mar Kenya. So pesa ma giyudo to giyudo koa Kenya. So giyudo income koa Kenya to usuru to gigo. So what do you advise na client mondo gichul usuru e rate mamalo? So nitiere anawinjo ka ji wacho ni services moko mag mag chiemo or taxi rider hailing services. But you see, Victor, gima bende ako yiere en kidhi e restaurant chiemo to nitie usuru michulo. To kokelni chiemo e ofisi and ji adi manyalo afford mondo kelni chiemo e ofisi. Services mikelo ni chiemo e ofisi onego chudi usuru. And you see, na mikelo ni chiemo e ofisi largely a larger percentage gin joma nyalo afford. So that service onego bende go usuru nikech it is to get that platform mitiyo go e ordering, their own income, right? So ngata man gi income, why expand the tax base? Ngata man gi income onego go. But katieko tanyalo mna wacho ni magi en paro mwaketo ne jopiny juma ne Victor on Wednesday, on Tuesday, on Wednesday actually, what did they do? Town hall meeting. Maobru nisu geni, maobru tuwake jo Kenya National Treasury. Mondo wale explain each and every item. Mane these tax laws, mwake bills, mwake levy.
mondo jo Kenya owinjgi. Ma jo Kenya nigo gi issue, we will remove, wabro golo oko. So mabeyo, wawe obi ahead mondo okel yot ne jok ma erokamano ahinya mheshimiwa. Ang'eni idok e bura, idhi e bura mheshimiwa. Sini Jay Bonyo nigi penjo ka gi Luka Awich mosiepni be nigi penjo ka. Abro chako gi Jay Bonyo. Jay Bonyo penjo mheshimiwa penjo mari. Erokamano mheshimiwa, erokamano ahinya kuom tudruok kodwa mondo item lero ne jopiny kendo ilero gigo maber kabisa. An penjo na mheshimiwa en ni singo mar medo keyo tudruok gi jopiny e weche mag osuru gi ahinya mondo gibed gi yot mar ng'eyo. To bende gima wawacho ka ni gima nyokete oboke ni explainer cha pod japiny ma iluongo ni Mkenya wa kawaida ok winje. Bende nitie paro mora ofisi kanyo mar keyo gigi ahinya to gi dhok ma ji nyalo winjo. Makau kata oboke matindo tindo tukete i gazet. To kata kioro ji mabire radio to mabire television ka mondo pimne ji nikech to ma jopiny nigo en ni ka giwinjo wach osuru. To kata en osuru madhi konyo ngimagi madhi bero ngimagi. To japiny neno mna ni sirikal dhi hinye. So kar tudruok ka weche mag communications gi. Town hall to ber. To bende town halls gi udhi timo gie kata ka en provincial headquarters machon mondo jopiny obed gi yot mar winjo. Nikech kotime Nairobi ka kende kata KICC tibro do ka jowa mani bondo to bro wacho ni gin ne gionge gin ne gikia gino giwinjo. So bende nitie chenro mar devolve weche mag communications gi mondo jopiny owinjie weche proposal. Nikech moko beyo malich, moko bende mna kaka iwacho ka jo Kenya otamore to ubro golo oko. But mondo ging'e ni ang'o manitie mokwongo kata kapok gichako go koko ni osuru ni rach. Nitiere chenro makamano. Nyang'an gi penjo achiel. Jo Kenya neno ni nyaka nyo ya Washington kuma nyo ine gi IMF ema weche mag tax gi biro. Be en adier ni IMF nigi kok gi e wach ni. Koso ma ena kaka ni wacho ndalo mane igo ikogno ni nitie moko ma idhi kelo to nitiere moko ma bende ok idhi kelo. Diponi IMF ni okute toki e wach ni koso mana ma kaka ni wacho chande. Erokamano. Erokamano ahinya mokwongo wachagi jo Bonyo. Erokamano wadwa jo Bonyo kuom penjo moriere kabisa. Gima wan gi program mabor kabisa kendo mararieya. Nikech adieri makende ni kaluwore gi tudruok mok nobedo maber emomiyo ji nobedo gi mirima gi weche mag ng'ado osuru mane ogo piny ka. To kendo sani kaluwore gi manotimore no, sani ja Kenya is sensitive to weche mag osuru kata gik mabeyo to ginyalo pingo ka oni ok oler maber. Omiyo an kaka ng'ama otelo ne National Treasury wasewacho ni ok wadwa weyo ni bunge ma wang' ne riembo agenda ni mar executive mar sirikal nyaka ariembe kaka ng'ama ochung' ne National Treasury. Wachako wan gi town hall meetings on Wednesday, wan programs Thursday, Friday, wadwa ni or joga wa mawuoyo the national radio stations. So mano program man kare kabisa kendo wabro chiwo program kaka jowa the various the national radio station moting'o nyaka Ramogi radio. To mar ariyo bende paro mani pok wabedo go en mar loke e dhok mamoko idhi kita Kiswahili but mano ba nyalo tiyo gi my team. Aparo ni en paro maber ma jo Inea ni oningo watranslate gi oae e dho ngere odhi e dhok moro mabende moko nyalo winjo ahinya Kiswahili be wachako wakete. To mar the national to nyo wase ng'ado ni wabro timo wabro dhi bende TV station kaka Citizen TV, KTN, MTV kopogore gi town hall meeting wabro bedo go. I think one plan for Strathmore. So wabro chiwo program wabro run this week and maybe next week. Ok wadwa ni bunge ma mondo wawene gi gini. Wadwaro ni wan kaka technical people, technocrats from the treasury, wan ma mondo wa lead from the front. Now, question ma wadwa Awich penjo ni IMF ni wachi. Adwa kwero kabisa very strongly. Ni aneno propaganda. Weche mag kelo chike mabeyo gi.
mage na wacho chieng' mana bedo vetted kendo na commit myself na bro duoko nikech nitiere chike gik moko ma konyo japiny kaka sewacho sani joma chako mshahara ywak ne ing'ado gi 32%, 35%, 32%, ya usuru ni malo ting'ado gi kendo 2.75% mar wacho hospital ting'ado kendo 1.5% mar ot kapta kapok wadwoko usuru chien nikech in the medium term wadwa ni mondo wadwok rate mag income tax chien kendo wadwok VAT chien kendo wadwok corporate tax chien but kapok watimo mago the little thing mwanyalo timo sani en golo pesa mag housing ji oyud go relief joma chamo mshahara oyud relief. Secondly, nitiere weche mag pesa mawacho gin weche maber monego kony japiny to magi nyalo mana timore ka wadwoko some of these things back with Bundi. So gin gik mana paro kendo nawacho chieng' mana bedo vetted asewuoyo gi sirikal oseyie koda the cabinet oseyie koda the president oseyie koda wasekelo gi mbele jopiny kantie maricho inyalo go jo IMF ne okomiyowa any condition. In fact jo IMF no treat your Kenya very well. The only thing manyawache maparo ni human ma ji okawo koro ringo go to jo wear the substance en nyawacho ni ok onenre maber ahinya ni pinje jo Africa riede corridor mag azunge ni kwayo pesa mano to I stand by but jo IMF no treat wa maber. In fact reki wuoyo jo civil society machalo George Kigoro gi ni oko machalo Diana Gishengo they were surprised gi goodwill ma jo IMF nigo ki national treasury especially the Minister Daniel Nainan. More deal my IMF did go called one get to the position and there was very clear according. Meaning one democratic society. So Yakawami or two women of the side Okanyal Chunwa. Moningo Wangi, any to Erika Kawan cost Maradet pay. Money when you win your record again, the Kikwa all go Mangan. Mono kakawa uwa unichin. Mechaloki kakanywa unichin. Equal to beyond 4.3%. The budget deficit of GDP. You agree, man, that global figure of 4.3%. You can only be in the school kama apana. The only thing, makenge the IMF work or Mabenya Pechako, and which is discipline, expenditure. Erika kawachi yoga pesa mwachoko. Mano to know we more agree, addicted to chicken, moko tech. Mami yo kwalo pesa. We are Kenya. So namani kanyo nise. Thank you very much. Erokamanya iluongo ni Nyangreswa. Ramogi FM gi Ramogi TV nigi budget matin kende ma unyalo nyiewo kaka National Treasury to omiu thuolo mathaga lany chulero ne jopiny weche gi te nikech wan ema wamako Kenya ka mange mheshimiwa ng'iane na wachno matut ahinya to wan gi thuolo Ramogi TV. Mana de timo Victor wadigine we will get some space Ramogi TV Ramogi Radio mondo waler ne jopiny gi. Erokamana ahinya to specifically wakwayi ni kido thuolo tibia mondo piny luo mangima winji kaka jatend migawo mako weche mag pesa ng'eni idich ahinya to kata kamano lose thuolo. Erokamana bro timo mano Victor. Wabro wuoyo kodi talk tent. Erokamana ahinya. Erokamana ahinya mano jatend migawo mochung' ne weche mag pesa mheshimiwa John Mbadi nowinjo chenro kendo olero kaloro koda weche manitiere joma donga neno ka sabe ringo matek ahinya luka winje penjo manitiere gi weche mane chendo neno ka gima mheshimiwa ose lero gi te. Hapa ni embo yie ni wach mar communication oko osebedo maber ahinya but aneno ko oketo kendo owacho no dhi medo luwo yore mopogore opogore kata kete dhok mar Kiswahili kendo gidhi kete radio mondo ng'ama piny kuche ka Kolombaka winjo wach ni to kare gik midwa kel gi gin ang'o nikech kibola ni excise duty wadhi levy excise duty to ng'amongeyo kingiso ga tax amnesty to koro koyudo ng'at mawacho gi dholuo ni koro wadhi kawo ng'ama iluongo nang'o jaboda boda ma kidwa no kelni chiemo to wabro keto pesa moro malo kanyo nikech joma obedo office tikelo nigi chiemo gitin hapa ni un magi bonyo ka ala no biero kan Kisumo
Ogo mana simu to gik moko osebiro ofis ma Kisumo. Onego ilime Alan ofis. Lima Alan mondo obiro ofis Nyaka wenyre matin. To wan wawuotho wadhi manyo nyaka chiemo no kuma wadhi manyo. Koro wan to waonge ka. Nyapani onego communication ochop ne jogo. Online platform no benda winjo ko wacho. Nitiere jomoko man gi online platform. Watiyo go kabisa molo betting. Then in South Africa. Jo Kenya bet kendo pesa ni duto te dine South Africa to okogol tax. Onge kaka pesa ni duogo konyo jo Kenya. Koro apani ena wach mar lero ne jopiny. To moko apani gibro dhi. Nikech kaka wach tax amnesty ni gi tax relief. Exactly. Kata mana pension. Pension, yes. Iyudo ka koro ng'ato sani chike ni kisechopo 65 years koke yudo pension without tax. To kiwuok like I retire 50 to kidwa ginende ti yudo tingeni te pension en pesa man already nobedo tax ndalo manitiyo. Koro kichake kawe tichake ikete tax kendo chali en pesa chiel ni tigole tax deriyo. Apani mago endo gin paro maber mako ler ne jopiny to jopiny onge gima tamore mondo kik giwinj wach machalo kamano. Erokamano. Wach mar IMF ni wacho ni jomoko ne oendere. Apani wabro gi Rosino Bala 20 hours. Dio je mana mapiyo piyo anapani gima jatend piny Kenya wacho to gi gima Nyang' wacho. En ni ochopo sama koro sirikal nyaka bed ni tudruok mage gi jopiny ber. Nikech piny igero gi mbaka. To sami go mbaka no to dongruok ti mang'owa bedie. Emomiyo gima wacho maber na en ni ubendo yie ni weche mag communications gi nyaka gitim maber. Moka upatik ni en kaka jatend migawo. Obro bedo ng'ala mbele mar neno ni ja Kenya owinjo gigi. Nikech mna kaka nwa wacho. Gigi ko kipimo na japiny maber. To en winjo osuru. To seke kodi. Oseke kodi. Ihinya osewuok mager. To kipimo ne mo winjo mana kaka nikech gik manyang'o wacho kage. Ibro yudo ka jo winjo wa mang'eny koro ng'eyo gimomiyo gikelo gigi giber madhi wuok. So weche mag tudruok nyaka giredi nyaka gine ni gi communicate gi jo Kenya te mowinjo gigi bro dhi maber. Erokamano. Ramogi FM gi Ramogi TV bro dhi nyime kod mi ler ewi weche gi Kenya kwa Ramogi Jwang. Erokamano ne Mheshimiwa John Badi kuom loso kodwa okinyi ma kawuono. Mopogore kod mano gikone jatend piny Kenya William Ruto nyocha oketo koke e paro mar chik mar sukari miluongo ni Sugar Bill 2022 masani koro en chik. En ber mane ma paro mar chik kata chik ni koro nigo ne jomarego sukari kod jopur. Ung'eyo ni ma osebedo ka en lemburu mar yuto mar oganda jo Kanyanam. Kidhi Moroni, Kisumu County, kidhi dala mar Awendo, Migori County, kata mana Ndhiwa, mane county ma Homa Bay, kaachiel kod kuonde moko bende county ma Siaya, ma bendi puro niang', kod gwenge mamoko e Kenya mangima ma bendi puro niang'. Senior gi Luke Awich, neno kagima konyruok nitie. Koso puro bor kod konyruok. Anyalo paro feature mane Unyakach notimo kada Ramogi TV ne chakore dwe mar 11. No keto picha hie ni kare gini tinde onge ndhathe. Onge norumo. Kenda wacho ga ni an jaduong' na Were Miguda gi minode. Gin jopur magnia. To kenda neno midhiero magikale. VOJ sirikal timo gik mang'eny. To gigi ber mna ko ketie tim. To kete tim dwaro gimiluongo ni goodwill. Nitie chike mang'eny ma sirikal osekalo. To kwane ka chike gi kete tim nikech goodwill onge. Samoro gin chike ma jood bura neno ni ber mokale maber ma jatend piny okete koke to koro kar kete tim ka. Emiyudo ka nitiere bagne. Ana sebedo ka wacho ni pur niang' e piny Kenya ka nyalo mna bedo gohala ka nitie goodwill. To goodwill ni ok dwar kata chike. Goodwill ni dwaro ni sirikal owuog oko mondo oyie the reality of the day. Ni achiel kuomgi en ni kembe ma wango oti. To kembe gi dwaro investments. To ka sirikal ok nyal keto investments, to sirikal oyaw dhode oyiene ji giwegi. Oket mwandu mondo kembe gi otim ang'owa oyud mashin manyien mondo giregi mapiyo piyo to giregi maber. Nikech sama kambi rego no teka japur niang'
yudo konyruok. Mar ariyo, sirikal ma Kenya onego protect factories ma produce sukari. Nikech VOJ sani ibro wuotho to ibro yudo sukari mar Mumias e duka. To kigone ng'ama ni Mumias simo sani tipenje ni kambi ni bende rego ga to kone no kia kuma noneno iro kawuok e kambi no ni rego. So joma kelo sukari koa oko nyaka tamgi manyaka kwergi mamagi leseno nikech sama gikelo no to gikele bei mayot to giuse to profit tedhinegi ma japur nyang' ok tim ang'o ok yud gimoro. Mar adek VOJ en ni kambi marego tiang' sani ok onego bed ni sukari no kende e gimogolo. Kidhi Mauritius ka, kidhi Kenana Sudan ka, tibro koni ni karatas mitiyo godogi wuok kuom kembe sukari nikech sami serego niang' to poklo modong'gi gi convert to giloso go ang'owa otas. Kambi niang' golo ethanol titimo ang'owa e uso. So kembe gi bende nyaka bed ni nitiere by products ma gigolo ma ka giuso to medo yuto mar japur. To nikech raw product en niang' japur kichulo maber kiloso ndechni ma japur kale to bro bedo gi siso mar pur to factory bro yudo raw products to factory korego to bro yudo pesa ko uso sukari to sukari bende ko bire chiro to bed sukari mana molos Kenya ka ok mo Brazil to kalo Somali to donjo gi Garissa gi Wajia gi Mandera to bedo repackaged industrial area kaka Donholm to donje supermarket to bedo branded ni Sony to bedo branded ni Mumias to bedo branded ni Muoroni to en sukari mowuok e piny moro nono nikech joma kelo gigo bende gin mana joma ni serikal. Sugar Act manyien en ano ber kako bere otas to gik monego tim to sirikal ong'eyo. Nochok par jopur nochok pach millers e ndalo Uhuru Kenyatta. Committee manotelnegi monya go paranya. Recommendations nitie. Implement them. You don't need a new law. Erokamano. Ogai Emmanuel Wangwe no kedo matek ahinya mondo gino dhir kabisa. Gikone koro oneno Victor to mana kaka senior wacho goodwill. Chik nyalo bedo maber lakini ka koro ok obed implemented. Waning'e ni kano wadongo farmers mag sugar emane joma iwacho ideo e gweng'ku be gina mana giolo nyaka jopuonj pesa to ichulo kosedo msara to kawuono sugar cane has become a poverty crop. Yani pure kanyo to omedi shida moingo kaka ne inchon. Kora paro ni chike manyien to ber lakini implementation to koro ber ye moloyo. Gima inyo sugar cane farmers en iluongo ne sugar barons. Gina diere kanyo. Ging'eyo ni niang' ni chip Sudan or Uganda. To dio moloche mok di ginene. Importation license igolo ng'eny kabisa. Igolo gi waziri mane mar pesa. Okelo loche mang'eny kabisa. Then opak or repackage gi dala ka gi nying mar Mumias Sugar. To seche go kaka jo Bonyo wacho Mumias Sugar iro pok no ne kanyo chakre dwe mar 4. To iyudo ni sukari to ni self mar. Koro pani mai ndiye shida kabisa. Koro iyudo ka imported sugar ng'eny to ket gi local brands. Koro jopur niang' to kuma dhie onge nikech ni sugar opongo self. Lakini chike manie Sugar Act manyo kero kete ko kenyoro ni to ber ndi to koro en mana ne wach mar implementation. Victor. Yeah. Geno ko podonge wana ketu wang'wa ni be gidhi timo kaka chik ni wacho. Ka gitimo kaka chik wacho nikech chik ni okelo oduogo sugar board machon. Ok ng'eni sani weche mag sugar ichowe sugar directorate mantie bwo AFA, Agriculture and Food Authority, mane bende nigi ng'ekni mang'eny. Koro duogo sugar board cha. To koro sugar board ni madhi timo all regulations, ema dhi timo marketing mar sugar, ema dhi ng'iyo kata weche mag importation mowuok. Gine magi dhi regulate mano endo. Koro and sugar board kaendi jopur dhi bedo gi representatives gi kanyo. Ok apar ka representative mar japur nyalo bet kacha
to yieni wago yie mondo gi license joma kelo sugar mang'eny Kenya to flood the market mondo kuma gitere onge. Koro apani is a step in the right direction, but now goodwill. Nikech kanyo bende giloso gimiluongo ni Sugar Arbitration Tribunal madhi kelo duond jopur gi joma nie sekta ka nitie wach moro amora to ineno kaka inyalo lose. Ma bende nyalo kelo konyruok nikech kata mana pricing committee mane nitie cha bende ne kelo ywaruok e kind jopur gi sirikal ne onge ber moro amora mane waneno. Ineno VOJ to kendo Jakatieno former governor ma Migori bro pimo ni maler ka ndalo mane ne Sugar Board gigo mane gitimo mane miyo japur teko. Achiel kuom gigo monego tim miyo japur teko en ni bei mikawo godo niang' e puodho gi factory. Mar ariyo en the efficiency mar chudo makatero niang' to bang' ndalo abiriyo ka ng'eny ahinya tichula. Kitimo mano ti solve 3/4 of shida mag pur niang' Kenya ka. Mar ariyo en efficiency mag factories gi. Ka factory nyalo produce makokel niang' tan 10 to tan 10 gi ok ni machine en machine ma 1946 tidwa no rege mondo golie kata tan 8 mar sukari ok nyalre. Koro yudo ka factory bende nigi loss nikech onyiew tiang' bei mang'eny to korege to yudo ang'owa matin. Factory ok nyal chulo japur timely to ok nyal pulo japur price modwaro. So gigi are intertwined. Modernize factories, kise modernize factories to efficiency obede to chul japur maber to chul japur on time. Titieko wach. Podwabor gi polo, podwabor gi polo, podwabor gi konyruok. Jil pok nodhi e polo moduogo no wach. Erokamano nya. Okay, wach mar mogik sa orumo. Erokamano. Apani watwak maber, wamedo mana kwayo hawi maber na nyithindwa matimo penj, kendo wakwayo bende kata bang' tieko penj, ing'e nitie wich moro madonjo kisetieko penj, ichalo mana ng'ama koro ma ipolo. Idhi adhiya mos, weche mag thoyo dwa bedo mang'eny ahinya en security. Pod wameda ywak ne jowa mochung' ne weche mag security, moloyo piny, nikech gini koro nyo en Kisumu, Migori, Siaya, mondo wateme uru. Kata jopiny security chakora koda kineno ng'ama chapni ma ok ing'eyo gine maber to wabeduru ni security starts from me. Aparo ni mano endo e wach madawego joka nikwara Mogajwang'. Erokamano ahinya. Ogayo ko wacho ni nitiere bura moro magala moro tarik 21. Awene patron. Awene coordinator ano ka. An gi coordinator kae. Omiyo okadwa wuoyo ka wach ni nyaka chop nyang reswa. Erokamano ahinya. Nyang biro e party. Nyang biro. Erokamano. Apani ne jo winjowa, jotendwa gi oganda luo. Nitiere gala moro mar jofwambo. Ng'eni wan kaka jofwambo wasebedo ni wakere ahinya. So Gayande oloso put moro ma kelo wi jofwambo duto ma pacho ka ma joluo. To koro wadwa timo launching tarik 21 e magawa moro Nairobi ka. Koro warwako ganda duto. Ang'eni kuchopo toke kawuono to flyers bro bedi. Mang'ama dwari record waneno ni to obro riwore kodwa nade. Wabro charge mna pesa moro matin. Mar mondo idonj bill gi moro nikech pesa no kikelo to dhi agulwa. Nikech riwruok ni en mar mondo wanene jofwambo dongore, wanene jofwambo tok tieko fwambo to ngima ni ber. To kata ka iwamua ni ine fwambo ka to nitiere project ni achiel ariyo midwa timo tagulu ni inyaga gole gimoro kaka loan tibro duoko mos mondo wagerore kaka jofwambo. Koro tarik 21 jotelo mang'eny bende wasegogo mbaka osekononi gibro biro kendo ang'eni moko pod wamedo losogo. Koro warwako jite flyers bro biro mano tarik 21 dweni. Warwako jite wabro wacho ne gini magawa mane mondo gim. Erokamano. Mar ariyo matieko godo VOJ en ni nitie rusa malach kendo nyithindo nitie dala. En kwayo na kuom jonyuol ne waritie nyithindo gi ka gin kodwa. Piny obiro marach, weche anjao ng'eny, weche insecurity nitie. Wane kaka nyithindo gi sama gin kodwa waketo gi kamoro magitimo gino
mabro konyowa kaka jonyuol to konyo ngimagi to konyo bedo gi e sikul. Kik wawegi aweya ni gin e rusa koro gitim gino ma gidwaro. Piny rach oko kanyo ok ber ahinya. Mogik to mana kwayo mar insecurity ma timore Siaya. Ahinya naneno ka jaod bura magemo wacho ni nitiere kaka obila moko nitie mitudo gi njore matimore ahinya to game. En kwayo obila duto to gi jotendwa ni gibedie gaputu moro mondo gigoe mbaka ni insecurity ni bro tiek nade nikech jotelo ema nigi ratiro mar dhiro obila to bet kod gi piny to giluonge barasa mondo wang'e ni to wabro timo nang'o. Nona to pod wabro medo wito ji mang'eny kaka nyowa wito Willis Ayeko yorno. Weche mag arita kwe jopiny gobila obedie piny gi jotelo mondo go mbaka. Erokamano ahinya. Mbaka romo biro bang' kinde manok ne nyakore Mogajwang ka Cleophas biro bedo kod wendo Boaz Waruku ka gibro go mbaka matute weche ma opogore e kinde ma koro to penje chakore mar KCSE magalamoro. Nyocha se chakore kokalo kuom practicals kawuono en galamoro. Kauru mos makende mar Rosin Obala ne okonya tude kod nyakore Mogajwang kaloro koda mago mok nyal geng kachiel kod Fred Ogweno governor ma bende ni erogo kowacho ni winjo chenro kendo neno chenro e yo mowinjore. Ka kamano nyakore Mogajwang oriti makawuono kwe mar Jehova Nyasaye obed kodu. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bai.